Owacho ni piny owacho tiyo kod omenda mang'eny e tayo tije mag sirikal kendo kelo pek ne piny owacho chopo chenro mag dongruok koluwo ni kabe to owinjore oduok kwan mar kaontis piny. E twak mare wang' jowi mar Citizen TV, Mbadi nowacho bende nochiwo ler e weche mag osuru, gope kod kaka omenda tiyo e pacho ka. Isaac Okech nigi ler mathoth. E twak mane otimore otieno manyore wang' jowi mar Citizen TV, jatend migawo mar omenda John Mbadi olero kaka kwan omenda tiyo pacho ka. Chal mar bajet mar higa 2025-2026 en Sh4.2 trilion, ka yuto mar omenda ma igeto dirom Sh2.85 trilion. Kata kamano, Mbadi okoni sirikal dhi bedo kod nok mar omenda maromo Sh832 bilion, yuto ma oluar piny kod Sh183 bilion, mapogore kod Sh1.3 trilion mane igeto yudi. Mondo yuto makama chopie, piny owacho geto olo Sh686 bilion e pacho ka. Mondo yuto makama chopie, piny owacho geto olo Sh686 bilion e pacho ka, kod Sh146 bilion ka wuok oko. Kenya bende igeno ni dhi dongo gi 5.3% ka thuond weche ma otenore kod rach mar chalo chumi en pek mar tayo tije serikal. Ka jatend migawo Mbadi owacho ni kaontis 47 thoth kendo hinyo serikal. Ka omenda ma ichulo godo osuru en bilion 80, ma kaluwore ni apise moko manitie kaontis timo tije machal kod manitie serikal mamalo. We have a big government. Is it bloated? Jeff, it's bloated. You know, Jeff, the constitution we have today is very good, very progressive, and it's something that we shouldn't, we should not attack it necessarily. But again, it has also created some problems that should be dealt with. We have duplications of functions, we have duplication of employment, and sometimes there's at both levels of government, national government and county government. Mbadi olero ni gope duto romo Sh1.11 trilion, ka gope maol pacho ka gin Sh5.93 trilion, ka mago maol oko gin Sh5.09 trilion. Bende owacho ni ka kuo mag omenda nyalo dok piny kod 50%, to piny Kenya nyalo kuno bilion 1 pile ka pile mar reso ochumi. Remember, the former president talks about us losing 2 billion per day. If that is the case, if it is true that we are losing 2 billion per day, Jeff, I made a joke one time, which went viral, that if we could just reduce our theft by 50%, not eliminate it, reduce it by 50%. If we are stealing 2 billion per day as a country, as an economy, and we steal only 1 billion, we make a conscious decision that if you have been stealing 1,000, please steal 500. Although that is not desirable, I want it to be zero. Now, we will be saving 1 billion per day, which translates to about 365 billion. Mbadi owacho ni piny Kenya biro dongore ka oduok piny hola manyalo hinyo yuto duto mapacho ka. Isaac Okech, Ramogi TV.